mokwongo kapok aduoko mano, daher mar wacho ni gimomiyo ne wayiero jok mantiere gi higa mar 19 nyaka 24 ne nonro osegolo ni magi e jok mayudo tuo mar ayaki mang'eny moloyo grube moko. To gin rawere. Koro miyo en gombowa mondo mi wang'e ni to bende ging'eyo gik manyalo kelo tuoni, to bende ging'eyo gik minyalo geng' godo tuoni, to bende ging'eyo gik miwacho awacha moka diri kuom wach tuoni. Mano gima duong' kabisa, nikech ng'ato nyalo penjo ni tang'o miyo grubni emoyiero mondo mupenj ni to bende ging'eyo. Ka kura duogo penjo ni en ni mokalo cha gine ne tin, ng'eyo mar wach ni ne ok ng'eny kaka koro entiere sani, lakini maduong' ahinya nikech ayaki osebedo kodwa kuom higni mang'eny. En gima nochakore chon.